because of the payment of hospital bill. Jatend kambi mar keyo teko stima e pacho ka mano Kenya Power Joseph Siror osetimo nyocha jatend kaunti ma Nairobi otimo e apisgi maduong' mano mar Stima Plaza mar olo yugi kachiel koda pi minyaga. Jatelo no korka kore wacho ni dwaro mar Kenya Power en ni mana mar mondo mi gichul gopegi ka bende olero ni ne oluwo yor kwe kaka okang' mar kedo kod ywaruok e kindgi kod tend kaunti ma Nairobi. Siror wacho ni magi karano wacho magi romo mane gibago kanyakla kod riwruok mar jondiko kod jofwambo mano Kenya Editors Guild kod joma moko e boma Nairobi. Personally, I think when, of course, the team did what they needed to do by virtue of the challenges they had in getting a response or getting some payments, of course, they did do disconnect, but non-critical facilities. But when we got a response, and that was, I think, on Friday, the other week, when they got in touch with our team because they had not managed even to get a response from them, and committed that they were making arrangements to pay, we